Mara penje laktar ka wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiechieng wang'iyo yore mopogore opogore mwanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio yena mondo mi warwake obonyiso ni nyinge nga en wod kanye en laktar molonye weche mage kaeto ene modhi mi watwak ma wawuoyo odiechieng makawuono machiegni e penje laktar daktari. Erokamano ahinya Ruth, amor bet kod kawuono. Nyinga en Dr. Fredrick Otieno. An laktar mo olonye family medicine to ayengo bende to atiyo Equity Afya branches mopogore. Inyalo yuda branch ma Nairobi West kata Kitengela to inyalo yuda kata Kasarani bende to an jaseme kakelo arata. Erokamano ahinya. Kawuono diher mondo mwagomba ka kotenre kod chandruok mane mamoro iparo ni nyalo kelo rochruok mar ngima makare ne ogandawa. Kawuono agombo mondo wawuo ewi ndawa, tiyo gi ndawa. Nikech WHO yani organ ma ochung'ne ngima maber e piny mangima ose nyiso daktache te kaka chike ni mondo wapuonj ji mondo ng'e mang'eny ewi ndawa ineno. Koro kawuono adwan mondo wawache achiel ariyo kuom ndawa nikech en very important. Erokamano ahinya nyakwara Mugejuang kaka iwinjo no kawuono wadwago mbaka kotenore kod wach mar ndawa. Kawuono bende ihingo odiechieng makendo wacho kacha ni World No Tobacco Day. Tiende ni wadwani wayaw pacho gandawa kotenore kod kaka jogo mauso kata jogo maloso ndawa tiyo kod yore mopogore opogore mar keto lomba mondo thothne rawere ti kod ndawa ka bende ogilero chandruok kata hinyruok ma ndawa nyalo keto e kit ngima oganda. Mathor wach wa kawuono en World No Tobacco Day. Seche mowacho ni tobacco kata ndawa watemo wacho ang'o? Owacho ni ndawa en gima wanyalo pidho to kose dongo to inyalo kaw inyalo pode basto idhi ikaw ginene gimipodo nendo to inyalo loke mondo bed gimoro minyalo tiyo godo kaka inyalo ywaye imoke to iro wuok kore iywaye to inyalo kete kata e pipe mawacho ni kwesi inyalo bet kwesi kata inyalo kawe ti ikete e tie lewi ineno to magi ko wawacho ni traditional ways magi ke yo mane ji tiyo godo chakre chon to ntiere yore manyien ma tinde ji tiyo godo. Koro ndawa wuon entiere gi substance e iye, entiere gi chemical moko manie iye makelo shida e dend dhano. To chemical maduong' e iye kaendi en ang'o? Iluonge ni nicotine. Ko nicotine endi kelo gimoro ma kawadho mwacho ni okelo addiction. Tiende ni kitiyo kode to okidwa weyo. Idwa mana dhi mbele omiyi riyo mar tiyo kode pile ka pile saa ka saa. To koro nicotine endo e problem na wan godo. Ntiere gik moko kendo mantiere iye kacha chande ma ok ber e dendi, gin poisonous e dendi. Ntiere gik moko kaka ta e iye. Ta en gimoro kaka lam. Neno kaka waloso lam mar ndara. Koro ntiere ta iye kanyendo to ta nendo sama iywayo ndawa nendo to odhi odonjo e dendi, odonjo e ginene e ler, remo kawe tere kamoro amora. Koro nyalo tere nyaka e ginene e obo mari mar yweyo to nyalo kelo shida kanyan. Lakini onyalo dhi kuonde te e dendi. Sama iywayo ndawa nendo kendo ntiere gik moko ma wacho ntiere iro ma waluongo ni carbon monoxide. Carbon monoxide en iro ma kodonjo odonjo e dendi to otimo koro idwa yweyo matek to kendo kata oxygen kaka dwarre mondo dendi oti godo muya mar oxygen ok oti maber to kendo gole oko mondo owuog e dendi kendo bende tek. Koro magege shida mabiro gi madho ndawa gi. Ipimonwa gima ndawa en thothne obiro kaka pith kata gino mipidho e lo ibro ng'wede kose ng'wede to nitiere kaka itime e kidienje kata yore mopogore opogore kaeto gikone inyalo ywaye kata inyalo tikode inyalo tikode e delo yore mabende opogore opogore. Idhi nyaka matut mipimonwa gigo mandawa nitiere godo mabende podo kwa tieko podo bodhi nyime mondo mi med leronwa matut ni en ang'o gango mantiere ndawa kod chandruok mamoro kamoro nyalo kelo ne del. To kapok wachopo kanyo twagni mabende kaka niwacho ni World No Tobacco Day ang'o momiyo ber kwa bedo gi discussion ni kata twagni odiechieng' makawuono? Erokamano. Discussion ni endi en very important nikech mokwongo kadwa miyi statistics mag World WHO wacho ni ji milion 8 e higa ji milion 8 e piny mangima tho nikech madho ndawa kata ywayo ndawa.
to ji 1.3 yani ji milion achiel gi 300 bende tho nikech ok gimadh ndawa directly lakini ne gimadho ndawa ni e yo ma ok ni ono kawe momadhe lakini obet machiegni gi ng'at mamadho. Koro wawuoyo e ji milion 9 gi 300 higa ka higa matho nikech ndawa. Ineno? Mano wacho tho. Den tire jok mapoko tho mawuotho gengo mawuotho gi tuoche nikech ndawa. Mage ko pok wawuoyo godo. Koro ineno ka en very important mondo wawach gini ndi chakre chon. Gimomiyo kendo dware mondo wawuo ndawa ni nikech ni jok maloso ndawa sani endi gi target joma tindo, young people. To ka gi target joma tindo nitie groups ma gi target. Gi target joma tindo wuon, young people, the youth or jo youth, kendo gi target joma miyo. Joma miyo nikech manendo group machon no ok methi to sani ndi koro gichako madho ndawa. To gi target gen tire kaka gi target gi mondo to en enterprise en ohala manigi pesa mang'eny. Koro ging'iyo ni jogi ka nini kawa target kaindi to wadhi yudo. Koro ntiere kendo yore ma wadwa puonjo ji ma company gi kitimo mondo ji oti gi ndawa ni. Ineno? Magi koro gimomiyo wan wacho ni en important. To katieko en ni ndawa wuon kelo shida mar tuoche. Okelo tuoche. Ndawa wuon kelo shida ngo, shida mar stress. Ndawa wuon kelo shida mar economy. Kang wawuoyo bang'e abiro nyiso ni kikwano ng'at matiyo gi ndawa to tiyo gi pesa di, kikwano kata dwe achiel ibiro wuoro. Kapok wadonjo e chandruok mokelo ahinya yor kofuku, ipimonwa kata ni sadi koro jogo maloso ndawa kata mauso ndawa ntiere kaka gigeto kata gi target joma tindo kachiel kod joma mine, nikech joma mine bendo oseng'ere ni tinde ong'e loso pesa kendo ntiere kod pesa gi to thothne onge ywa ndawa. Koro ntiere kaka idwa ywagi, omiyo kete mana ka wabiro nyisi yore ma inyalo tigodo mar ywayo joma mine mondo mi ochak ywayo ndawa kata ochak tiyo kod ndawa. Adwa ni mondo mwadhi okang' kokang' kidieny ka kidieny chandruok kata hinyruok ma ndawa kelo ne fuon mopogore opogore mag del. Yena mondo mwachak kod yor muya kata respiratory system. Ero kamano. Koro yor muya, respiratory system, ntiere tuoche mabiro kodgi. Moro wanyalo bedo kod picha mar system kaka chal, kati kori pimonwa kaka ndawa donjo kod kaka ndawa kelo rochruok ne system ni. Mano anyalo chunga ng'is. Machiegni daktari. Ero kamano. Koro kijwayo ndawa ni endi to odonjo maendi magi ginobo. Obo mari yweyo. To kodonjo kama endi to ineno pipe magine pipe kata leche matero muya iye kanyendo ei obonendo gibet ma naro, gibet ni gidhiyore makoro oxygen donjo bet shida, oxygen wuok bende biro shida. Kodonjo iye kanyendo to gima nawacho ni ei ndawa ni endi ntiere gi ta nendo obiro odeposit obiro to okawore kata oyudore e obonendo omorore iye kaendi to koro ogeng'o mondo oxygen kik wuogi gidonji basto obonendi chako kuot nikech immune system mari dwa charo ko atake to koro kodwa gore kode to kanyendo chako kuot. Koro kokuot kuom ndalo mang'eny owacho ni chronic obstructive pulmonary disease. Koro okuot kuom ndalo mang'eny to kokuot kama to koro ing'eni oko change nikech en kuot ma dhi mbele. Iye kaendi unyalo yudo kendo tuoche moko ma kaka asthma nyalo yudore kaendi. Inyalo yudo gima waluongo ni bronchitis, tiende ni yore kata leche madonjo gieki gin kuot gibe gin bronchi, koro ka gikuot to waluongo ni bronchitis. Manendo e problem moro ma yudore iye kaendi. Lakini nitie kendo moko mabiro medore e respiratory system ni. Teko mar dendi gore gi tuoche ma yudore kaendi dhi piny. Koro inyalo yudo tuoche kaka pneumonia medore. Ogolo okego mang'eny. Koro idwa chako golo okego kata fuolo. Koro ibet gi chronic cough. Kaine iye kaendi pod oboni endi to wacho ni pod oxygen ok donji to kwa kuot endo dhi ndalo mang'eny ibiro yudo kansa iye kaendi. Maneno en another problem mabiro biro kaendi. Koro problem mabiro kaendi gik moko kaka TB. Oketi eyo minyalo yudo TB to ng'at ma ok madh ndawa ok dino yudo TB. Ineno? Nikech ang'o? Nikech immune system dendi kaka gore oonge teko mar gore nikech gine ndawa mimadho nendo geng'o
cells moko madware mondo odhi ogore gi tuoche geko. Koro mageko timore e obo kaendi. Then bang'e ibiro yudo ka waluongo ni pulmonary hypertension, tiende ni leche mayudore kaendi matero remo e obo kata magolo remo mondo odoge e adundo ni gibet gidiyore to koro iyudo pressure mani malo nikech mayudore e kaendi mageko biro gi shida mang'eny manendo koro e obo respiratory system. Anyalo dhi mbele matin. Dhi mbele daktari. Koro kisudo mbele tinyalo yudo ni kidhie iyi koro kuot mamedore iye kanyendo bro timo iyi koro bro chako ga chunyi lewi appetite mari chiemo bet shida. Baso acid bro chako medore e iye kaendi. To nikech oxygen bende ok donje iyi maber koro ich kach chako biro iyi kuot to bang'e inyalo yudo kendo kansa mar ich. Mageko timore e dendi ni endi ten nikech kata kodhi nyaka e colon en jombich gieki. Koro leche matero muya kata matero rembi mondo oter muya moter oxygen e iye koni endi gi chiemo. Leche geko osebet matin, osebet modiyore to oxygen ok dhi maber. Ka koro oxygen ok dhi maber tiende ni kaka jombich tiyo gi chako dhi tiyo mamos kata tiyo ok giti maber. Kendo gichako kuot gi bende to kuom ndalo mang'eny wabro yudo chronic inflammation e nyombich. Koro gini biro biro nyaka e ang'o wantiere gi bladder en dag dalach problem mabiro kabisa en ndawa en cancer en very common e dag dalach. Ng'ato ma miyo kata ng'ama dhako nyalo yudo gima luongo ni cervical cancer nikech problem kendo mana mar ndawa no. Ka wadhi mbele to wacho ni musculoskeletal system tiende ni skeleton mari tiende ni muscles magi kanyachiel gi choke. Koro musculoskeletal system ni choke ni yudo tuo ma waluongo ni osteoporosis tiende ni ni choke geko ok yud calcium moromo to gibedo wacha ni weak bones makoro kigori piny matin endi to tur ineno iyudo fractures osteoporosis. Muscles wuon gibedo weak koro ginyal supporti maber ka en kata ka ni temo ka ni ja sport ni temo ringo to ringo ni ok nyal ringo kaka ng'ato madware ma ok madh ndawa kata ka tuke ok nyal cardiovascular system wacho ni manendo tiende ni adundo ni to gi leche ma supply matimo supply mar mar remo. Adundo ni problem bro yudo gima waluongo ni heart diseases. To heart diseases opogore nyalo yudo heart diseases ma biro nikech blood pressure momedore to blood pressure nendo komako komako adundo waluongo ni hypertensive heart disease ineno to pressure kodhi malo to koribed gi problem waluongo ni high blood pressure nendo kodhi malo kobiro e brain kaendi inyalo yudo shida ma waluongo ni stroke tiende ni leche matero leche matero remo e wiyi pressure medore to ginyalo barore to gipuko remo kacha chande manendo en deadly en emergency. Koro manendo in gi risk mar stroke. Kuom reproductive system tiende ni yo mar ng'ato obed gi nyalruok mar nyuol to manendo ng'iyo ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Ng'ama dhako biro bet gi problem mar yudo nyathi to problem nendo biro nang'o nikech gine chemical ma wacho ni marach geko gidhie e yo mar fallopian tube nendo ntiere ga ni gik moko machal yier waluongo ni cilia mageko dhiro ga ni tong' ka giae the ovary gidhiro the ovum mondo odhi kama waluongo ni fallopian tube mondo fertilization mondo otimre mondo eki yud nyathi. Koro gigeko ok nyal tiyo gima dhiro tong' geko ok nyal tiyo maber nikech inang'o imadho ndawa nikech chemical geko koro manendo biro kelo shida mar infertility ok nyal yudo nyathi. To bang'e abro wuoyo about mama makoro nigi nyathi manigi nyathi e iye mapek. Kuom ng'at madichuo reproductive system niendi
leche ma supply blood ginene duongni leche geko omiyore koro remo ok dhi kucha chande maber to koro ok onyal chung maber, which means obro bet gi problem maluongo ni erectile dysfunction kendo gima waluongo ni sperm count mare bro bet mapiny. Ng'at ma nigi low sperm count ginene chances mage mar yudo nyathi bed very low. Erokamano ahinya daktari, leronwa maber mokalo en penj laktar kokalo Ramogi TV. Wawacho ni ngima en mwandu. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Anna ye gichike temani miya monda tima rus kodu. Sani in beni dhiye gichike meka. Pari dwaro kony mara. Katango matimbreno kabiye mondo ngimane okethre. Anyaka wuka e kangima. Anyaka bed gi chir. Adwa dhi reso ngima mar Pari. Rakesh? Mai Rakesh? Nyalo bedo ni main Rakesh? Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ni kawada kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Erika Kaero Jawar Mama. Ma en Ramogi Night Disco. Koteno record kidieny mabedo godo mokongo winjo kaka daktari opimo chakre wich nyaka tielo piny chandruoge mandawa nyalo kelo. Emomiyo wantiere kod twak makawuono kane okelonwa kar wich waneno kacha ni tuo kaka stroke nyalo bedo kanyo nikech leche matero kata magolo remo e obwongo nyalo bedo ma omiyore koteno kod chemicals mantiere ndawa. Ka gidiore kamano ginyalo muoch kendo ginyalo miyo ng'ato stroke. Kane wang'iyo ng'ut kaachiel kod kaduol bende kidienje mopogore opogore mag tuoche kaka kansa bende nyalo mako ng'ato kapo nono ni ng'ato tiyo kod ndawa. Moro kapok adhi matut kwa dhi e system kuonde mopogore opogore kaka korka reproductive health mag joma mine abo kwayo mondo mwabed kod picha maler ipimnwa kaka onyalo affect kata kaka onyalo miyo joma mine ok yud nyithindo. Awinjo kimulo gik moko kaka cilia, fallopian tube kod gik makamago iboleronwa maber. Gin chemicals mage kopogore kod nicotine kod taa. Nikech wacho ma imulo gi maino en nicotine kaachiel kod taa. Magi ariyogi ema kelo chandruoge gi duto te. Koso wantiere kod chemicals mopondo mang'eny e ndawa ka makelo rochruok mar del. Erokamano, ntiere chemical ginene iwacho maber, ntiere nicotine, ntiere taa, to ntiere chemical ma waluongo ni heavy metals. Metals gin ntiere chemical moko mayudore moa piny to gin ok giber e dend ng'ato. So
heavy metals gipogore nyalo yudo lead e iye, to lead en very harmful e ginene e dend ng'ato, to lead nindo yudore kata e iro mar mtokni ginene mag petrol gango to mageko gin very harmful. Carbon monoxide bende mageko e common elements ma yudore kanyendo. Tiwachonwa kata kotenore kod chenro mar piny laktar wasewinjo ni ng'eny kidienje mag kansa bende biro kotenore kod ndawa. Moro nyalo mulonwa mana matin kwa run through kata kwa ringo mapiyo piyo kidienje mag kansa manyalo biro kod ywayo ndawa kuom ndalo mang'eny, kaeto waboduogo e pichani bang'e matin. Koro awach kawuono niya, ndawa en problem e dendi te kamoro amora, chakre e dhogi, e lewi, e duondi kaka iwacho nendo, e kori, e digestive system kaka ginene, omako kuonde go te. Tienda niya, problem mar ndawa ni bro kelo kansa e yore gi te. To inyalo neno picha kaendi, nitiere gima wacho ni oral cancer. Tienda ni omako dhogi. Tibiro neno ka jok mamadho ndawa inyalo yudo, for example, neno ka ng'ato dhoge osechako bet marateng'. Jok mamadho ndawa komadho kuom ndalo mang'eny ineno ka dhoge chako bet marateng'. Tienda ni kata oxygen supply e dhoge kanyendo, tienda ni oxygen supply e dendi bedo gi shida. Wachako nene gi e dhogi to gi lweteni, e lith lweteni. Koro kansa mar dhog en very common. Kansa mar laki en very common. But kansa maduong' kabisa yudore e lung. Over 60% mar kansa, yani kuom ji 100, ji 60 madhi yudo kansa mar obo, mawacho ni lung cancer niendi, obiro nikech ndawa. To en ndawa ma imadho directly, kata en ndawa ma ibet gi ng'ato ma madho ndawa. Kata nitiere ng'ato e ot mudak godo to madho ga ndawa. En owadu moro, en kwaru moro, en ng'ani omadho ga ndawa, tin be in kode iye kanyendo, in be yudo shida mar niendi. Koro kansa geko kansa geko dhi yudo wang'i, nitiere shida mar wang', nitiere kansa mar ginene mar dhok, nitiere kansa mar cervix en ginene en part mari mar reproduction mar joma mon. Koro awacho ni kansa nendo bro yudore e dendi te. To commonest en mayudore e obo, kama waluongo ni lung cancer. Mana kaka winjono wakwayo mondo mi ine picha ma daktari okelonwa, mondo mi ng'ia kwa kete yo machuok chandruoge mandawa nyalo kelo. Watiere kod picha maber mokalo mabende nyiso mana matin chandruok ma ywayo ndawa nyalo kelo. Opimo no kacha ni kansa mar dhok kaka wadene picha no, wadeno kacha kako nyalo ketho oboeni, kendo oboeni kaponono ning'io gi picha nego beni gi ler kendo gi yom kendo gi kwar maber. Ten mana ni kaka imedo madho ndawa, kaka imedo ywa ndawa, e kaka gimedo bedo motegno, kata gimedo jik, gimedo bedo rotenge, tacha bende medo bedo e iye kanyo. Koro teneni muya ok donj maber to bende okuog maber. Obuongo, brain damage, oketho obuongo bende. Akwa in mondo mi daktari ipimnwa mana matin ka akotire kod brain damage, kako oketho obuongo ka wawere kod stroke, nikech stroke bende ni wasemulo ka remo odhi mopukore kata mobarore e obuongo. Yero kamano. Koro obuongo wuon en gani covered ume, to onge gimoro ma donjo e iye directly. Lakini nitiere blood vessels, leche makalo kuonde opogore ineno gi gikalo gi kama endi. Koro ka leche gi kikalo kama endi, to tani endi kama na luongo ni lam. Tani endi ka gibiro e blood ka biro e leche gi to gibiro gi deposit kae. Gi deposit e iye kaendi. Ka gi deposit kaendi biro gi gik mang'eny. Mokwongo supply mar ginene mar remo wuon mondo ter oxygen dok piny. Koro ting'e ni obuongo dwaro ga oxygen mang'eny throughout. Koro ginene oxygen biro matin ka donjo kaendi, tiende ni seche moko obuongo ni endi nyalo sim. To seche moko koro yudo gik miluongo ni convulsions, epilepsy attack. Koro ginene igori piny to ka gima in gi ndulume. Mageko nyalo yudore. Koro ko deposit kaendi, tiende ni kendo nutrients ginene glucose madware mondo donji, to kata luoko brain yendi bed problem. Koro ginene cells mag brain giki nyalo chako tho, ginyalo form tutu. Ka gi form tutu kanyendo, to koro ginene wacho ni inyalo yudo kata meningitis nikech poor supply. To kendo kata kaka ginene remo dware mondo oluoki mondo gol chemical mabiro kata gol ginene infections mabiro mageko nyalo ka koro golo gi koro bet matek, to koro nyalo yudo problem mar meningitis. Ineno for brain wuon nyalo bet koro matin, obet matin.
Kech brain tiere gani ginene kichopo e higni mochopo ni dwan mondo bed kilo makama kamende. Koro brain endi chako bet matin. To koro ko bet matin yende to koro ibet ka en nyathi ma dhi school to koro chako bet gi shida mar wacho ni learning difficulties. Koro kata itere school to somo ni endo nikech e yot kacha nitiere ng'ato ma madho ndawa ineno. To seche moko ginene be koro omadhe iwaluongo ni passive smoker. Koro mageko en part of the problems. To seche moko inyalo yudo kata cancer wuon mar brain. The brain tumor. Then later on wacho ni inyalo yudo stroke nikech blood vessels wuon nigi shida. Koro inyalo yudo stroke. Ero kama nanya waneno kacha chandruok mar cataract bende mano tegwa sedonje wang maiso di kopogore kod dhogi kopogore kod obwongo ni kopogore kod oboeni wang bende ndawa nyalo ketho. Ndawa kelo cataract nikech waseneno jok ma ok madh ndawa to gintiere kod cataract. Cataract biro nikech gik moko mpogore nitiere kata cataract minyalo nyuoli nikech en problem wacho ni nitiere problem gima wacho ni metabolism ama nigi shida to ginene seche moko wacho ni chiewo ineno tienda ni ginene mantiere e wangi nendo odinore nikech gimoro koro ka ng'at ma madho ndawa be nyalo yude nikech ginene kelo problem mar metabolism to nang'isi ni ndawa kelo shida e all systems le ok wacho ni ndawa nyalo kelo shida kata mar diabetes type 2 diabetes nikech blood ginene leche matero remo e pancreas magolo insulin magolo chemical ma timo mondo sukari odhi piny ok onyal yudo remo moromo ineno ok onyal yudo remo moromo koro cells kande be ok ti maber to koro ka ok ti maber koro insulin be ok gol maber to tiende ni koro sukari biro dhi malo type 2 diabetes be biro mana ni kanyo Ero kama nanya en page laktar ko kale Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu wangi chandruoge mopogore ma ndawa nyalo kelo e ngima ng'ato onyalo kelo chandruok chakre e wi nyaka e tiendi piny nikech ka poro kelo ni tuo mar sukari nyalo bedo kod diabetic foot ma bende nyalo miyo tiende ni ing'ado nikech kotenore kod chandruok mar diabetes kopogore kod mano bende wawinjo kacha ni dhok wang kamora mora ndawa nyalo kele chandruok ok ang'eyo daktari ka ponono ni ndawa ni odhi moke thubo wabo bedo kod picha manyiso obo mangima kod obo ma ndawa oseketho kodhi moketho bo bedo boni pod nyalo losore kendo kata nyalo thiedhe mochangi kapok waka oyweyo. Ero kamano koro obo en kaka balloon to obo en organ manie dendi ma tek tiyo godo nikech koseyudo shida gieki shida monyalo bet koyudo gieki ndio wanyalo timo surgery wanyalo timo repair lakini okodog gani kaka ne en ineno wach ni kiyudo cancer mar obo to chuno mondo wagol obono dwaro mondo watim radiotherapy waketo ni radiation to ka waneno ko spread ahinya to koro chuno mondo wagol obono endo to waketa pipe mabiro directly magolo lach oko ineno but ndio obo wanyalo timo ne surgeries kata ng'at moyudo ginene injury ma wacho ni accident obone obarore to ntiere kaka wanyalo timo surgeries to manende timo gi urologist daktari ma special miluongo ni urologist matime ni pimo no kata ni kapok wadhi matuta inyati biro nyiso wa gigo kata yore ma jolos ndawa kata jogo ma uso ndawa tiyo godo mar ywayo joma tindo adwa mana medo gimoro achiel dhi nyime obo the breathing system ng'ato ma madho ndawa kiyudo shida mar obo to iwe madho ndawa ntiere kaka dendi loko kata temo change otimo repair to en gi advantage ma dwa mi statistics kiwe madho ndawa kimadho ndawa to in the next 20 minutes tiweri gi ndawa nendo kata chunyi gine dundo ni kaka goyo odok piny nikech sami madhe chande to dundo ni chako goyo ng'wech koro kiwe madho ni in the first 20 minutes kiwe madhe to koro odok back to normal wamake kanyo waduogo bang' thuolo machok mokalo wabong'e ne yore ma itiyo godo mar mondo mi oywayi mondo mi ichak tiyo kata ichak ywayo ndawa ne joma tindo joma mine kachiel kod joma chuo mapok noywa ndawa nero nitiere yore mopogore midwani mondo mi ichak godo to daktari wachonwa ni kik ichaki kapok ni chako nikech okelo chandruok chakre wich nyaka itielo bang' thuolo machok mokalo waduogo miyo kik isuda kata matina. Ei gweng' ma Ugam, ei Nyamunye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee.
Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogore opogore. Godhiambo kochopo to ok ni wamaji. E wang' Moses Oginga ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya mapuonjo nyithiwa manoweago tete bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo remba. Wuok tich saa 1:03 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo oket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadeo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tona paka paka, hey. Mano mori woro, eshunya. Sama solo yona, tona paka paka. Mano mori woro, eshunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadi her mondi bet kod skiza tiyo mar wenda mar mor, takwayi mondi dial *860*418#. Ramogi TV e od jotumbe duto te. Niti gochoni, owacho ni enodo wuoyo kodi. Niti anokadwa nigo sim kae kendo. Leo nimefika hapa, si ndio? Ili tuweze kufungua rasmi hapa. Serikali ya Kenya tumetumia milioni 500 na paya ya Homa Bay iko tayari. Jatend piny Kenya William Ruto ya uchendo mopogore opogore mag dongruok e boma ma Homa Bay, moting'o chiro mar rech kod paya. Traders who have stalls in the market, they come and open these stalls. You can even rent them out. You can give them out for some time instead of doing what? Instead of locking them. Johala e chiro ma Uhuru dwaro ni jowetegi ma ok ti gi stondegi ochiwgi ne joma dwa timo ohala kuondego. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gi manjo jok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Mondo ketgi iye, mondo gima nyathi manyako obed moriti. Jodak Mayala dwaro mondo mi orit nonro e wi nek ma jopuonjre 2 mag skul sekondar. Machiegni kendo banka oyueyo wadhi nyime kod chenro mar penj laktar kama kawuono waketo maino e chandruoge ma ndawa nyalo kelo e del. Wayudo kache kidieny mokwongo kaachiel kod kidieny mar 2 ni ndawa ketho del duto te chakre wich nyaka tielo piny. Onyalo ketho obwongo ma ibed kod stroke, onyalo ketho adundo ma koro dwani mondo mi olokni adundo, onyalo ketho chuny, onyalo ketho nyiroke, onyalo ketho nyaka nyimbich, onyalo ketho nyaka dag lach, to ko ok owegi kanyo onyalo ketho nyaka yore mag bedo kod nyithindo, onyalo dendo kacha ni
infertility. Kodonjo gi tuo mar sukari bende odonjo godo makapo nono ni okitang' to inyalo ng'ad kata tiende ni kiyudo diabetic foot. Kopogore kod mano onyalo miyo ng'ato wito ngimane nikech oseyudore ni kwan data malo maduong' mokalo mag kansa mopogore opogore ikelo kod ywayo ndawa. Iwachonwa kacha ni chake yot to we tek mokalo. Kane pok wadhi ywayo ne wang'iyo kacha ubo, ageno ni nyalo paro kama ne wagike godo gobo, wachagi kanyo kaeto wadonje gigo ma jogo ma uso kata loso ndawa tiyo ga godo mondo mi giywa ji mondo mi oywa ndawa. Koro awacho ni 60% mar jok ma yudo kansa mar obo en nikech ndawa. 60% tiende ni kuom ji 100, ji 60 bro yudo kansa mar obo nikech ndawa kende. Ng'ato nyalo yudo tuo mar obo nikech gik moko nono. Nyalo bet ka in gi kansa kamoro nono to biro donje obo. Lakini mamako obo nikech metho ma ywayo ndawa en 60%. Manendo en namba mani malo kabisa. To awacho ni ka tuo nendo poko maki, kapok iyudo kansa ni, to ni isechako madho ndawa, wacho ni ber kiweri godo. Ber kiweyo kata ber ki idhi mondo iyud konyruok mondo iwe. To kapok ichako madho, kik ichaki. Nikech kichako madho to weye tek. Gimiyo wacho ni mondo idwar konyruok mondo okonyi, kata osiepe kata idhir laktar okonyi, ibi irwa wakonyi kaka inyalo weyo ndawa. Koro na wacho ni ntiere kwan ma wacho ni ng'ato komadho ndawa sani ti bang' dakika 20 adundo mane gocho ng'wech chande dok piny e normal baseline. Mano tiende ni weyo ndawa ntiere gi effect maber. To kidhi mbele ibiro yudo ni ng'ato kowe madho ndawa kuom higa achiel obiro bet kokonyore nikech o reduce risk mar yudo kansa by almost 50% kuom nus. Ineno? To kiwe kuom higni 10 kane pok yudo kansa, to dendi nyalo repair ginene oboni nendo mondo odog piny kabisa kagima ne okimadhe ndawa. Mano e advantage ma owacho ni kisechako to werigo kapok ochopo kama ok inyal dok chien. Ineno? Manera mana dwani mondo wang'e. Wawere gi ndawa, kik imadh ndawa e yot kama nyithindo ntiere, kama jok moko ntiere. Kik imadh ndawa e mtoka ka in driver. Kik imadh ndawa kama public. Ineno, mana e gima wawacho. Wathoro ga bedo kod yore mopogore opogore ma ji consume godo kata ma ji tiyo godo kod tobacco. Wantiere kod sami iluongi ng'ano kopogore kod miywayo yoya ching kama nigi biro bende packages kata yore mopogore opogore. Ma bende jomoko jaga penyo ni ma ok gol iro nikech wantiere kod yore go ma ok gol iro kata matin. Ma bende pod en harmful nikech iro cha ema ni wacho ni dhi to nyalo ketho oboe kod weche makamago. Mano ber, erokamano. Koro Ruth, ng'ato shida ma wan godo e ndawa nendo ok en kata iro no kende. En chemical ma yudore iye kae. To chemical geko nyaka bede. Kata kilose ka ok imoke to iywaye. For example, electronic cigarette. Ineno? E-cigarette. E-cigarette. Mageko gin modern. Yo ma sani ma ji tiyo godo gin yo machon. Inyalo timo gi e-cigarette. Ntiere vape. Inyalo beta ni en gi gimoro ma gin ndawa nendo ene form mar pi. Ene iye kanyendo. To idiye to en gi battery kata ginene kata gimoro ma miye supply mar pam ma supply gi electricity matimo mondo ginene omurre to ogolo vapor. Koro vapor nendo imi vape ma kidiyo niendi tiywayo. Lakini e iye kanyendo ntiere gik mane wawacho ka. Ntiere nicotine matimo mondo ok ibi weyo. Ineno? Ntiere ginene tar e iye kanyendo, ntiere heavy metals. Ineno? Ndio koro onge iro, lakini gik ma ok wadwa makelo shida mag kansa gang'onga gego mago pod ntiere iye kanyendo. Manendo nyaka wang'e. Koro kik iwe ni mari ka ok gol iro kata mari kikete gine tielewi tiyo godo ni manendo koro ni ober. Manendo to miriambo. Wang'e ne yore masani tiyo godo mar ywayo jonyiewo kata oganda mondo mi oti kod ndawa. Manendo ber ahinya wang'is oganda maende. Kampuni gieki dwa ni mondo los pesa. To ging'e ni dwa ni mondo wa target ginene ntiere market. Ntiere joma pod tindo, young people, to ntiere joma miyo.
Magi ko jok machon nok madh gandawa to koro maendi en market maber ma onyalo target. Statistics mar World Health Organization WHO wacho ni 37 million adolescents from higni apaga dek gi higni apaga beach tiyo gi a form of ndawa. To tiyo gi ndawa mane ma ok gol iro. Koro tiyo godo yo ma ok inyal ng'eyo. To tiyo godo ka en gosiepe ne oko kucha kata ka en gi ng'ato kuch ginene kuma koro ikia ni utiyo gani godo nikech seche moko en godo ofuko to kako lose to lose wacho ni packaging and very beautiful. Inyalo we kata ni en set moro mar kalam moro chal kalam iwe kata ni en kalam ineno kako chal ka en ng'ama nyako ti iyudo ni giloso gimoro machal lipstick neno kan mi gine godo mar lipstick igolo ti loso godo lips ni maber dogi maber ntiere koro kan machal kama neno to iye kanyendo ntiere ndawa go koro en very attractive en gima kineno ti gombo to joma tindo joma pod young people joma tindo koneno gik moko gin to giwacho ni it is cool tienda ni en gima ber to en gima ni fashion ma ng'ato konena godo to wacho ni an e class ma kama ineno an e class mamalo an attractive an ng'ama jibro gomba koro ng'ato tiyo gi gigeko iwuoyo kode tineno kosegolo to ogoye koro packaging nendo nitiere gik maging'iso ji ni ndawa kaka iwacho maber kaendi ni moko ma ok iginene ma ok gol iro gieki mageko onge effect mageko gin safe taseng'isi ni mano miriambo maneno miriambo nikech chemical mantiere electronic cigarette gieki ni mageko gin e-cigarette gieki mageko pod nigi chemical maricho kande ma pod dhi kelo shida ma wawachogi koro maneno miriambo kendo giseng'iyo yo moro giwacho ni onyis ji kaka wabiro gi test mopogore opogore obiro gi mit mopogore opogore nitiere gimoro ma en menthol giwacho ni sweet menthol iwinjo ka gima kikawe tidwa winjo kaka gima itiyo gi ko kata Vicks kata gang'o iwinjo ng'ich moro kani iwinjo liet ng'isi ni kani iwinjo liet piny liet to kitiyo kode tiwinjo ng'ich moro ma pok iyude ineno kako yo ntiere to ntiere type moro ma kitiyo godo kako ntiere kar madho kata kahawa kata madho chai moro maliet kata cham gimoro kata iumri maber rwakri maber ing'isi ni kimadho ma to koro ka piny ng'ich tiwinjo ka dendi liet ineno koro koyo nendo dhi koro gitiyo gi method mopogore opogore mondo o attract ji ineno o attract koro kata kako lose king'iyo na maendi pod anuoyo kaking'iyo kako los kan nendo e package nendo kakineno olose e yo moro ma very beautiful to kendo okoduong moko gin very thin ok en gimoro ni packet boxi maduong enena moro ma very thin to very slim to very beautiful giketo colors mabeyo to kendo ineno warning ma owacho ni mondo Ministry of Health kaka ginene ministry mar ginene mar health wacho ni packet mora mar ndawa nyaka bed gi warning ni madho ndawa rach to bed gi pichni kaka ma wanyiso gi ni ontiere ng'ato ma nigi kansa mar dhoge tie kansa mar obo mageko pichni geko nyaka bed kanyendo koro gin gima gitimo giketo gik moko mang'eny mabeyo e packet nendo ma picha ni koro ok nen kata maber to kata koneno gik mineno kaka packet nendo en beautiful kata kaka package gine kaka package ndawa nendo igombe moloyo kata gik pichni mineno giki mageko tricks magitiyo godo to gimedo gi ntiere moko mabiro gi arufu mamit strawberry winjo moko magiwacho ni ntiere strawberry ineno ntiere moro miluongo nang'o ni banana different taste chocolate kikawe te en kaka gimi ng'iewo chocolate ichamo koro mageko e method ma jogi tiyo godo mondo gitarget godo ji kuom joma mon katieko kuom joma mon gitarget joma mon mantiere manyalo bedo gi waluongo ni insecurities gik ma ok gimor godo e dendgi wacho ni for example ng'ato neno ni ochwe ahinya lakini ntiere advertisement magiran ma wacho ni kitiyo gi ndawa ni tibiro kuom dendi machwe ahinya nindi kata obesity tibiro bet marom kama ibiro bet ma dendi ibet randere ineno kaka gi target manendo ka in gi stress mang'eny kata gi depression kitiyo gi ndawa niendi tibet excited tibedo happy to koro ibiro bet gi ngima mamor advertisement gibiro ng'isi ni kimadho ndawa machal kama endi ma ok adwa wacho nyingi kaendi nikech ok en advertisement ntiere ndawa magi advertise ng'ato kariembo faras matek to manigi teko to faras
ma dhi hingo faras moko kande nikech ng'at mariembe niendi madho ga ndawa ni kata safari rally ma ng'at mariembo safari ma hingo ji niendi omadho ndawa ni. Actors kineno very strong actors nitie actors mabiro ng'isi ni obiro nitie joma chuo madongo mabiro dwagore kode tento kong'iyo gi to ng'isi ni dhiuru e family u, go back to your families, to golo ndawa to ginene bas to gogi gi tepo riembgi. Koro magi kika ji ineno attraction gieki kidhi e social media koro advertisement ma ji neno views millions ma ji neno advertisement ma drive jomatindo nikech jomatindo tinde ohero gine a lot of electronics ma en gima ber lakini dwarore mondo wabed on the lookout ni jogi kitemo mana attract wa mondo wamadhe ndawa gi. Kamwa gi kenini wayudo kata ni ndawa ketho gimoro amora e del chakre wich nyaka itelo piny. Koro wadwa ng'eyo ber mar weyo foto ndawa, ber monyalo kelo nikech nisechako madhe kata isemadhe kuom ndalo mathoth mokalo oseketho samoro obwongo, osekelo stroke, oseketho gik mang'eny e del. Wawuonde ni we kuom dakika 20 ma koro adundo ni chako gwecho maber, iwe kuom dwe achiel, iwe kuom dweche auchiel, iwe kuom higa kaka gini kata we ni dhi chako konyo dendi chakre obwongo nyaka tiende ni piny. Erokamano kanendo Ruth. Koro kiwe kamanendo to manendo tiende ni dendi koro dwa chako dok kaka ne en, otimo repair, imiye chance ni mondo otim repair. Koro adundo mane goyo ng'wech chande ne kelo blood pressure mani malo, koro okogo ng'wech kabisa, odok piny, koro pressure bende chako dok piny. Mano tiende ni kani in gi shida mar hypertension, yani dhirruok mar remo mani malo, high blood pressure, mabiro nikech madho ndawa, to koro ineno ni pressure nendo koro obedo control maber, ochako dok piny. But kani tiyo gi yath, kikiwe yath, iwuo gi daktari. Koro manendo en eyo mar blood pressure. Kane en ginene odonjo e obo mari, to no se chako ketho. Kiwe kuom dweche auchiel kaki wacho nendo kata higa kama nendo, to obo nendo ginene cells kande de chako yueyo gi to koro ichako yueyo maber. Infections kata ginene kata infections mane de yudo kaka pneumonia gibed less. Fuolo mane dware mondo bi mane maki kande fuolo ge ko bedo gichako punguka. Koro katieko awacho niya ni weyo madho ndawa niendi en gi health benefit, en gi benefit mar bet gi ngima maber kiweye chako chon ber. Lakini kawa dhi mbele, apart from ginene ngima maber makoro idwa chako ginene ichako dak godo, odong'iyo ni kani madho ndawa to ndawa paket achiel en pesa di. Nyalo yudo ni ndawa gi paket wuok kuom siling 600 kama endi. To nitiere jok mamadho paket nikech ndawa wacho ni en gi nicotine matimo ibedo addicted. Koro kiyudo nafas matin endi tidwa madho ndawa. Kimadho matin endi timadho ndawa. Koro in a day nyalo yudo ni madho ndawa kata 20. Kata nitie jok mamadho 20, jok moko modhi mbele zaidi madho paket 2. Ineno. Koro king'iyo in terms of kwano mar pesa, kitimo 600 mar paket achiel mar ndawa ma bei mapiny, nikech ndawa gi kiwuotho e bei mopogore opogore, tie moko ndawa moko mag 3,000, 6,000 gipogore opogore. Koro bei matin ndawa mawuok gi siling 600 godiochieng' achiel, e dwe achiel en 600 times 30, manendo 18,000 shillings itiyo godo e ndawa. Manendo idi save kata ka ni idak e ot mondo mano dong rent yawa, rent gi chiemo. Koro in short economically odhi konyi kendo nade, yueyo ni udhi bedo ki koro iyueyo maber. Arufu mari ma igolo arufu mar ndawa chande koro biro chako dhi. Leke ni koro mane top kande biro chako bet maber. Dendi biro chako ginene dok chien kaka ne entiere, kaka ne Nyasaye noloso ni dendi. Mane gima wawacho ineno. Tuoche kaka TB, pneumonia, to risk mar cancer geko bende dok piny. Yeah. Wang'ene gigo ma ng'ato nego beni timo kapok oweyo nikech wasepuonjore e chenro mar penj laktar kani weye bende ok yot, ok onyalo wacho ni ng'ato chiewo dichiel to weyo. En process, en okang', en tich matek kendo en gima ng'ato nyaka ong'ad e chunye owuon ni adwa weye. Ere kaka ng'ato nyalo chako weye kata kapok wawe mano matin, ere kaka ng'ato nyalo ritore seche ma pod otemo weyo ndawa mondo mi kik chandruoge gi kata midhier gi yude? Erokamano. Kiyie kata kapok adhi kaka ng'ato koro dwa weye, dina kwayo ni mondo wawachi achiel kuom mama manigi ich. Wadhi nyime.
wadhi mbele. Koro mama manigi ich kama dondawa shida nitiere kaendi. In gi risk ma nyathine endo nyalo wuok. Oluongo ni premature labor. Nyathine endo nyalo wuok chon ka ndalone podi. Koro ibiro yudo labor chon to problem moro ni nyathi biro wuok ka en pod en premature. Lungs ne pok odongo. Ineno obone pok odongo, chunye pod ok ber, obwongo ne pok odongo maber. Koro konyuole kowuok oko to kata dongo biro bet shida. Puonjruok gik moko kata wuoyo biro bet shida, wuoth biro bet shida gango. Kapod en iye kacha chande podi, supply mar ginene mar remo mabiro e placenta mondo placenta en e border mar mama gi nyathi. Koro kanyendo mantiere remo ma kelo chiemo, kelo oxygen, kelo gamo nutrients e nyathi. Koro nikech nicotine gi tagi ki maketho blood vessels gi, maketho leche gi, koro nutrients gi ok chop maber, oxygen be ok chop na nyathini maber. Nyathini biro bet en nyathi matin kata ka ndalo ne osechopo. Waluongo ni small for gestation. En nyathi matin, kilo ne tin, ineno, to dongo ne pod biro bet gi shida. Shida moro ma nyathi konyuol immediately to shida mar yueyo bet problem. Waluongo ni respiratory distress syndrome, RDS. Nyathi yueyo ng'we, chotemo yueyo mang'ech nikech obone no ok odongo maber, to shida biro en kech ang'o? Kech supply chande mar oxygen mabiro chande, remo mabiro mondo kel oxygen, remo mabiro e leche kande makelo nutrients geko noko biro mang'eny. Nyathi nyalo tho ei mama. Waluongo ni intrauterine fetal demise. Nyathi otho ei mama. Waluongo ni stillbirth. Inyuolo nyathi to nyathi nendo ok ngima. Ubuka ka nosetho. Koro mano stillbirth. And another problem en koro ei ot. Koro ng'at ma imadho ndawa to nyithindo nitiere ei odni. Nyathi matin monyuol nendo nyalo tho dichiel wakia gimonegi. Ineno? Waluongo ni SIDS. Sudden Infant Demise Syndrome. Ineno? Sudden infant death syndrome. Nyathi tho without a reason. Ang'o mane timore? Kara shida ne en ndawa ma ini madho to nyathini be madho ga ndawa. Nikech igolo iro dum to en be oywayo ginene, oywayo iro gi. Koro shida gi eki nyathi koro nyithindo modongo matin to this school, the learning process en problem ma ipuonje kama endi. Awacho ni maendi en penj laktar. Ang'isi nang'o? Ok onyal paro. Nikech ang'o? Nikech ginendo odhi oketho obwongo ne endo ok ti maber nikech ndawa gi. Koro mage koka tieko kama nendo wacho ni mama manigi ich kiyie kani madho ndawa weri gi ndawa. Kapok ichako madho kik ichaki. To weruok en nade? Seek help. Koro ipenja niya, ni ng'at ma koro dwa weyo onyalo timo nade? Koro namba achiel, behavior therapy. In iwuon nyaka ilok timbeni. Sawa? Nyaka ilok timbeni. Timbe mar kiki dhi ibed gi kampani mar jo osiepeni ma madho ndawa in be in kodgi. Nikech idwa weyo to osiepeni be madho. Koro biro miyi riyo chande in be biro chako madho. Ineno? Inyalo ketori busy. Nikech seche moko nyalo bet ni in idol idwa yueyo matin to wacho ni wayueye gi ndawa ni endi matin. Koro nyalo ketori busy. Nyalo timo exercises. Inyalo timo good nutrition. Ineno? Nutrition. Ichiemo balanced diet mondo dendi o repair, okony dendi repair, okony dendi obed gi a very good immune system. Magi kitemo timo, basto bang'e koro inyalo biro il daktari, itimo ni gani health check-up. Wane blood pressure mari dhi nade. Wanyalo timo ginene ECG. ECG tiende ni one electrocardiogram. Wani ni adundo ni tiyo nade. Adundo ni tiyo nade. Tiendi ka iyudo infection. Tiende ni giki ang'o mi adhola ni ok changi. Mondo wane kaka wanyalo thiedho chon kapok okethore. And koro bang'e koro kibiro daktari koro nitiere methods ma watiyo godo. Nitiere counseling. Watimo ni counseling. Watimo ni therapy. Counseling therapy. Wanyalo keto ni group therapy. Koro in gi group ma jok ma be nitiere ga gi shida mar madho ndawa to gidwa weyo. Koro uno osiepe waketo e group achiel, uwuoyo kamoro achiel, wanyalo create WhatsApp group, ukonyoru.
ineno ngato ntiere ngato ma biro kanyendo ma biro ngiso ni an ntiere gi chida mar madandawa lakini na weyo to natimo kama e ka weyo kor umiyo life experience and finally ntiere yeth ma omiyo ntiere yath ma luongo ni ibupropion ineno wanyalo mi yath ma nyalo konyi e process mar weyo kawatieko twagni iwacho kacha ni it's time to quit en sa kata thuolo chopo mar mondo mi ji owe ndawa kaponono ni madhe tematek mondo mi iyud konyruok kaka inyalo we nikech ok inyal we kendi nyaka konyi matai kiwuotho kodi okang' kokang' magikone ji mang'eny oseweyo omiyo kaponono ni sebedo kifoto ndawa it's time to quit mano ne thor wacho odiechieng' ma kawuono ni en World No Tobacco Day ageno ni yudo puonjruok mang'eny ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye erokamano namba na adwa miyo 0700 346 436 0700 346 436 inyalo yuda Equity Afya ma Nairobi West inyalo yuda Equity Afya manie town Equity mora manie town kingiso geni dwaro Dr. Kotino nyalo biro to nyalo yuda kendo Kasarani lakini nyalo gocho na be angisi kwani kapok idhi adwa wacho ni wapuonjore maber waket puonjruok ni endi e tich Ruth timo maber mondo wapuonj jogi kika wuono gine mondo yo ma wanyalo weyo ndawa to yo ma wanyalo ng'iyo ni nyithindo matindo bende ok yud nafas mar tiyo gi ndawa ok ber kik ng'ato ng'isi ni nitiere gik moko maber ma ndawa mi erokamano wabiro romo chieng' moro mana kaka iwinjo no ngima en mwandu kapo nono ni winjo chenro ni daktari wacho ni kiko beda mbaka to wachak wuotho kang' mar bedo kod ngima makare nikech mani thor wach ngima en mwandu to en thuolo ma koro nyaka wabol nyaka wawe weche mag ndawa mata chenro ni en Ruth Otieno ni daktari marwa wagonero kamano makene ne director na Bobo Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth ne jogo mochung' ne duol kachiel kod aka picha nyaka taya wadoko negi ero kamano makene madum moloyo ni jahera mar chenro ni wakete manaka mondo mwamed puonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane.